dhi timore. To nitiere gimiluongo ni physical consolidation. Physical consolidation ni en temo ng'iyo kaka gope ma wan go dhi perform to gi development, economic development marwa. Currently, one borrowing level wise around 11 billion. Out of this 11, nitiere domestic, nitiere mwaboro locally to mwaboro externally. Budget ni aim marwa as economists and as advisors, and mondo wabed gi a situation ma the fiscal deficit is narrowed. Or duoke piny to a range ma is about 55% plus or minus 55% plus or minus to GDP. Iking'iyo budget masani ma koro bedo chik ni ne nitiere geno ni borrowing mane wadhi bedo go ne dhi dok piny. Adieri en ni gik ma hola mane wan go negin king'iyo pesa ma total budget en 4.3 trillion. Out of that 4.3 trillion, gik mane wadhi boro mane wadhi holo en around 923.2 billion. Koro mano is about 4.8%. Okay? Yeah, mano is an improvement, kendo mano chiwa a lot of confidence. Nikech en a reduction from 5.1% mane nitiere last year. Mano kendo miyo jigeno. Mano miyo jigeno kendo kelo a lot of resilience economy. King'iyo budget, total revenue collection, budget oketo 4.3 trillion. Out of this 4.3, 3.4 emowinjo be ni wuok kum revenue collection. 3.4. To out of that 3.4, 2.7 emowinjo be ni wuok kum revenue, tiende ni kum taxes. Nitiere reforms ma dhi biro gi weche mag taxes. One of them en jok ma madhi kawo hola mar gero utegi oyienegi e budget ni gidhi yudo gimiluongo ni mortgage interest relief. Mano one of the reforms mantiere e budget ni. Mar ariyo, jok ma idhi chul gratuity bende wach ni mondo gibed exempted. Mano is also another thing. Reforms go chiwo a lot of confidence e budget ni. Koro king'iyo kuom 2.7 taxes, 2.7 trillion taxes ma winjo be ni make up the 3.4, around 0.7 trillion wuok kuom levies. Levies gin gik miluongo ni appropriation in aid and ordinary revenue. Appropriation in aid en pesa miyudo kuom ministries. Kidhi ka ministry moro tidwaro service moro to ichulo pesa. Gin gi expect mondo gi collect around 567 billion. Ordinary revenue bende expect to collect around 2,700. Koro ineno ka budget ni is balanced in our view. It is good, kendo okele yo moro madhi konyo jopiny. To kiweyo the revenue side, ibire the expenditure, wawacho ni budget is total in 4.3. Out of the 4.3, yuakwa kabisa en expenditure. Nikech of the 4.3, 3.13 they are recurrent expenditure. Gima the capital expenditure is only 692 billion. Mano e kama koro wanege yuak. Nikech if the reverse would be true, today one get a lot of development. Yeah, nikech kane one get 3.13 trillion, ye mane koro wadhi the capital development, today koro the economy would grow very fast. Machal komenda makamagen mana mag chulo gope. Recurrent expenditure, chulo ordinary operational expenses, machalo salary, you know, gik moko mana michulo to run the economy. Okay? Machalo weche mag security, okay? Weche mag somo, weche mag health and all that. Or even though mago beber, but ok gichiw transformative economic results modwaro. Yeah, omiyo do again deber kabisa if the reverse would be true.